Nyakora Migago chopo kanyo saa 7 mar odiechieng' kamoro amora maintiere kawuono mainchieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar adek higa mar 2023. Ageno no odiechieng' mari dhi mbele e yo makare kendo akaw thuolo makende marwaki e neno weche manyien mag Migago odiechieng' makawuono. Kama iko ni weche mathoth mag weche matimore e sirkal mamalo kaachiel kod weche matimore counties magwa, weche mag siasa, weche mag thieth duto wabiro menyo ni achiel kachiel. To mokwongo yud thuond weche mabende wamiyo pek. Jokanyo mag aput madhi yiero commissioners mag IEBC chamo muma kawuono e ikruok chako tijgi. Lakteche dwaro mondo chenro mag thieth oduok e lwet piny owacho mamalo. Riwruok marito bunge Kenya Forestry Services owacho ni lek mar pidho yiende bilion 15 kachop higa mar 2030 ok nyalre kaluwore kod chal lwasi. Nyakora Migago bed koda nyaka giko kabende itudri koda kokale namba wa mar 33600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda achiel kachiel kokale Facebook page mara @JSodur, Twitter handle @JSodur_. Kawachako weche manyien en ni Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu kod jokanyo mamoko e sekta mar somo timo limbe e nono chal mar jopuonjre e skunde sekondar madundo kod mane odonjo e klas 9 e kaunti ma Kisii. Limbe no chopo e sama jokanyo mopogore opogore osebedo ka seyo chenro mag somo e skunde mag piny owacho ma pachoka. And the contaminated soil is unsuitable for in junior secondary. We are now at 96%. The areas which were not doing well, the counties, like last week I was in Kilifi County and a part of Kware and also Mombasa, counties which were not doing as well when it comes to transition to junior secondary school. But I'm happy today that countrywide the figure we have, the percentage that are so far gone to grade 7 is 96%. Equally in senior secondary, the transition has been equally good from 1 because so far we are around 91%, meaning there is 9% who have not been able to report to school, and we are also making an appeal to our chiefs, assistant chiefs in each and every part of the country to collaborate with my officers of education so that in the course of the week also we make sure that all our students or our children are packed to school in Form 1. Senator Masiaya Dr. Oburu Oginga okwedo weche mane owacha kod jod bura 9 makaluo mane dhi limo jatend piny William Ruto e dwe mokalo ni negidhi twak e wi chenro mag dongruok. E twak mare kod Ramogi TV, Oburu olero ni twak e wi chenro mag dongruok itimo kod jotend migepe kaachiel gi od bura ma ok kar jot maduong' mar piny owacho. Kata kamano, Oburu owacho ni ODM onego ng'won ne jod burago poni gikwayo ng'wono kendo lor chunygi. To ung'eyo kaka sirikal tiyo. Gik mag sirikal itimo gi ministries. Koro nonego bed ni gigi dhi kuom ministries. To ministries nyaka ket gigo e budget. To budget iloso e parliament. Ka jok oseloso budget e ministry to gikele e parliament, parliament ema kadho. Tiende ni gimonego timre ni ka anan mjumbe. To nitie project na moro ma nyocha president osingo. Abro dhi nono gi minister no mondo fwenya ne nito bende minister no timo gima president nyocha owacho oketo gine budget to gino kobire bunge tabro luwo gine bunge maneni gini okadhi mokete budget eka koro dhi biro implemented kucha. Okanyal dogo dokir president bang' jumba 2 nadhi penje nito gima nyocha wacho cha osetimre bang' jumba 2 yawa dai to kucha to ne ji oriewre duto ne wantie waduto
sama ne untie waduto ni ang'o momiyo jok moko kawre ji ochiko kende to gidhi gilidhre ni gin makoro gidhi luwo weche mag development to development nyicha ne gigo duto ne oketi alanga koriwo ji te ang'o momiyo ne ok ging'iswa wabe wadhi kodgi mondo wabe wadhi wanon wechego to be ok nyal bang' jumbe ariyo yawa president no kata ka en motiyo. Chenro mar ng'eyo kwan jotije mag kaunti ma Kitui kotelnegi kod gavana ma Kitui Dr. Julius Malombe ofwenyo jotije manyawawa maromo 935 matiyo e kaunti no. Chenro no mane otim gi aput mar Kitui County Human Resource and Staff Rationalization ne okwano jotije te mag kaunti no. Jatenda pudno Dr. Florence Muinde olero ni jotije 935 ne okondiki e yor ratiro. Kweno no bende oyango ni ji 326 gin jok manondika e kaunti ka ji 23 ondik e yor oraka kama moko 56 gin jopuonje ECDE kama moko 530 gin jotije mamoko. Gavana Malombe olero ni gibiro luwo chik e kao ondamo ne jotije manyawawago. They are there, they will come running because you can't do without your salary. If they are not there, you will never see them. I'm sure you know the names of these ghost workers. Your Excellency, on behalf of the County Assembly of Kitui, allow me to assure you that we shall support you fully in ensuring that we implement this report to the latter. Where immediate action is supposed to be taken, we will take that action. But let's not forget one thing. We must follow due diligence. If somebody is accused of something which is suspected or is alleged to be contrary to the laid down procedures, you don't just wake up and sack them. There is what we call due process. Jaten Migago mar Arita Kithure Kindiki kod jaten Migago mar Jolweny Adan Duale ochopo mbele kamiti od bura e weche arita kaluore kod oro jolweny e keto kwe e gwenge mag North Rift. Duale owacho ni ne oluwo chik kapok oro jolweny e gwengego aka ondiko ne speaker mar od bura mamalo. Wawinje kaka chenro makamano dhi nyime. Kata kamano kapok wadhi e chenro makamano kama bende idayo dho jaten Migago mar Arita Kithure Kindiki kod jaten Migago mar Jolweny Aden Duale we wadhi ane achiel kachiel nyaka e kar romo mano mar KICC kama bende odiochieng' ma kawuono idhialo kata obag nyasi mar dhialo odiochieng' joma mine. Wawinjane gino matimore kono mondi. Waheshimiwa viongozi wote, kina mama wa Kenya hamjambo, kina mama hai, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Naona kuna mambo. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kwa heshima. Haya. Haya, asante sana.
Tumeona mkono wake Bwana, mengi mazuri tumeyaona. Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda. Katoa utumwani, watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Walo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu. Nyakora juang nyasi makamano timore kar romo mara KICC manobore Nairobi ka ikini mabendi biro bed kose los weche mag tudruok e yo makare. Wabrodo kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto loso odiochieng' makawuono kaluwore ni nyasi mahiga ka higa kama bende piny ngima dhialo joma mine en nyasi mabende obag kawuono e kar romo mar KICC ka bende thor wach mahiga ni en wechego mag thuolo mar mine e sekta no mar tudruok manyasani ama bende nyaka sani oseket e yo makare. We wawinjane kaka chenro makamano dhi nyime kendo jatend piny loso. I have confirmed
through experience and knowledge that actually women are more brave than men. Because the last election was characterized by threats, blackmail, intimidation. Many men who are my friends, they came to me at night to tell me they cannot be associated with me because they are scared, because they are threatened, because they have been blackmailed. But to the women of Kenya, I want to say hongera. The women of Kenya demonstrated that they cannot be threatened, they cannot be blackmailed, they cannot be shortchanged. I want to say Women's Day, congratulations to the brave women of the Republic of Kenya. Pongezi. Wakatupigia kura. Mimi nataka nichukue nafasi hii ni washukuru wa mama wote wa taifa letu la Kenya. Ninyi mulijitokeza katika sehemu zote za Kenya na mkatupatia nafasi ya uongozi katika chama chetu na katika vyama vingine vyote. Mimi nataka niwaambie kina mama wa Kenya, asanteni sana. Kazi imebaki sasa ni sisi kushughulika na mambo yenu ya maendeleo, ya afya, ya maji na mambo yale mengine yote ambayo yanahitajika kwa kina mama wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi kina mama wa Kenya, katika hii sherehe ya siku ya muhimu ya kina mama. Jambo la kwanza, tulikubaliana wakati wa uchaguzi ya kwamba tutabadilisha katiba ili kina mama wa Kenya wapate nafasi yao kupitia affirmative action, waweze kujumuika katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Leo mimi nataka niwaeleze, tayari tumetengeneza bill ambayo inaenda bunge letu la Kenya, so that for the first time I want to tell the women of Kenya, in the next between 12 months and 1.5 years, we will have concluded the program on affirmative action so that more women can join us in the National Assembly and in the Senate, so that women leadership can occupy their space in the leadership of the Republic of Kenya. Tumesha kubaliana, nimeongea na wabunge wengi na hata wabunge wanaume wamekubali ya kwamba safari hii tutapitisha hii mswada kule bunge, tubadilishe sehemu ambayo inahitajika, ndio tuongeze wamama watakao ongoza katika sehemu yetu ya siasa. We are going to have additional between 25 and 28 women in the next 1.5 years joining our National Assembly, so that they can provide the much needed women leadership in the Republic of Kenya. Jambo la pili, kina mama wa taifa letu la Kenya wa bunge kutoka vyama zote walinitembelea na wakaniuliza ya kwamba wanataka ile affirmative action fund ya kina mama iongezwe, na mimi nikakubali. Kutoka shilingi bilioni 2 nimesema hiyo fund iwe sasa shilingi bilioni 3 kila mwaka. Mimi nawauliza kina mama wa bunge, wakati wanashughulikia hiyo fund ya affirmative action, wakumbuke sana kina mama katika hiyo fund. Jambo la tatu, niliongea na huyu mrembo Aisha Jumwa na nikamwambia ya kwamba kina mama wa Kenya wameonyesha umaarufu wao kwa mambo ya biashara. Women Enterprise Fund, ambayo ni fund ya shilingi bilioni 4.5, imefikia makundi karibu 1,100. Almost 97,000 women groups are participating at the moment in the Women Enterprise Fund. Na nikamueleza ya kwamba we are going to do a few things. Number 1, katika hiyo Women Enterprise Fund, hatutawaacha kina mama nyumba kwa mambo ya teknolojia.
we are going to ensure that we bring women on board the technology platform, the digital platform, in the lending of the money associated with women in the Women Enterprise Fund. That is point number one. Number two, I undertook that in the new program, we are going to eliminate intermediaries. Pale mbeleni, tunapatia pesa intermediaries. Alafu wale intermediaries wanaenda kukopesha pesa kwa kina mama, wanawalipisha karibu 9%, alafu mama akikosea, wanaenda wanachukua mabati, wanachukua sufuria, wanangoa viti, wanafanya yale mambo mengine. Sasa tumesema hakuna intermediaries. Saa hizi serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. We are going to eliminate bureaucracy. We are going to eliminate intermediaries so that women groups can access money directly from the Women Enterprise Fund kitty. Jambo la tatu, tumesema vile vile wale kina mama wote ambao wanashiriki katika hiyo Women Enterprise Fund, saa hizi wakiuliza mkopo wanangojea siku 45. Tumesema kuanzia wiki ijayo, kila mama ambaye, kikundi ambaye itauliza pesa, sasa hakuna haja ya makaratasi, hakuna haja ya kujua ni nani atapatiana, hakuna kupeleka form mahali popote. Sasa tumebadilisha, mutapata pesa moja kwa moja, instant. Hakuna tena kungojea siku 45. Na mimi nataka niwatangazie kina mama wa Kenya ya kwamba hiyo pesa 4.5 billion imekuwa hapo kwa miaka 15. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo pesa ya kina mama sasa tutaongeza kutoka shilingi bilioni 4.5 hadi bilioni 13.5. In other words, I want to say the following. The fund that is available on Women Enterprise Fund has been at 4.5 billion for the last 15 years. I am announcing today that we are going to triple the resources available under that fund so that we can also triple the number of women groups that will benefit from this fund, because this is the most reliable fund. In fact, this is the fund that has 99% success rate. And therefore, women deserve what government is going to do. Jambo la tatu, mumenielewa wakina mama wa Kenya? Nimesema ya kwamba fund yenu tutaongeza mara 3. Tutaondoa mambo ya kujuana na huyu, kujuana na yule, kupeleka makaratasi hapa, kupeleka makaratasi huko. Sasa itakuwa kwa simu zenu, na pesa mtapata kwa simu zenu. Ile maneno ya kungojea siku 45 tumemaliza. Vile unapata pesa sahihi kwa Hustler Fund kwa simu, vile vile hii Women Enterprise Fund itakuwa pia kwa simu, na tumetengeneza ili vile vile chairman wenu ana approve online, secretary ana approve online, members wanachukua pesa zao online, na mambo hiyo itaendelea kwa taratibu. Na nimewaambia tunaongeza hiyo pesa yenu mara 3. Jambo la 4, nataka kina mama wa Kenya wanisikize vizuri. Jambo la 4, Kenya yetu bado tunapika watu 70% katika taifa letu la Kenya bado tunatumia kuni na makaa. Na hiyo kuni na makaa iko na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo 70% ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama. Na ndio nimesema
kuanzia mwezi wa 6 sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy. Na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8%. ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2,000, shilingi 2,800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya ile ya kilo 6 mnanunua 2,500, 2,800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 100. Na vile vile tunaelewana? Kuanzia nirudie hapo, wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi, kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama. Si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Na mimi nataka muelewe hivi, tulikuwa tumepanga kuanzia 2017 hiyo mpango ya gas, tulikuwa tumepanga tangu 2017, lakini haikuwezekana kwa sababu ya ile matatizo mnaelewa, sitaki kusema sana. Jambo la 4, tumesema na nimeambia wizara ya kawi ya kwamba tutaweka pesa ya serikali katika kupunguza mtungi ya gas. Na vile vile jambo la 3 nataka niseme kuna wakora wengi ambao wanauza gas, wana refill ile mitungi ambao sio yao, na watuletea hasara na kuhatarisha maisha ya wananchi. I want to tell all the characters involved in illegal filling of gas cylinders that are posing a threat to users of gas cylinders that your days are numbered. Kwa sababu hawa illegal refillers, they must get out of the market so that we can structure the market in such a manner that it benefits the people of the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka wizara ambayo inahusika na mambo ya usalama wa kitaifa na all provincial administration, we want to begin to register every person who is filling gas, and you must be licensed by the government of Kenya so that we know who is filling what. Wengine ni wakora, wanasema mtungi ni kilo 5 na kumbe ameweka kilo 3. Hawa wakora wote lazima tuwasafirishe waende wakiendanga. Ama mnasemaje? Si waende wakiendanga? Jambo la 4, vile viongozi wengine wamesema hapa, na niliongea na kina mama wengi sana
wakati tulikuwa katika kampeni. Kina mama wengi walikuwa wameniambia ya kwamba wanapata matatizo, wanauza kwa jua, wanapigwa na mvua, na imesemekana hapa lazima tujenge masoko, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao wanafanya katika markets ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema hapa Nairobi, nimemwambia gavana wa hapa, tunajenga soko 20 mpya hapa Nairobi. Na tunajenga soko 400 awamu ya kwanza. Tunajenga soko 400 katika taifa letu la Kenya, in every part of the Republic of Kenya, ili kina mama wetu waweze kufanya biashara sokoni. Ama mvua, wako na maji, wako na mahali ya kwenda choo, na wako na mahali pasafi yenye iko hygiene ya kutosha, waweze kuuza mazao yao na bidhaa zao. Tumekubaliana jameni? Jambo la 6 ambayo ningependa kusema, mimi nimesikia vile mumeongea hapa na nyinyi mnanielewa sawa sawa, ya kwamba mimi ni mtu ambaye mcha Mungu. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Nyakora jong mano jatend piny William Ruto mabende loso e kar romo mar KICC odiochieng' makawuono, kama bende obage nyasi mar dhialo odiochieng' joma mine. Kiwinjo kako loso kanyo, ochiwo singo mopogore opogore mabende obiro chopo kare ne joma mine, ka bende owacho weche motudore kod medo omenda no mar Women Enterprise Fund kowuok e shillings bilion 4.5 nyaka bilion 13.5. Ka chenro makamano owacho no biro keto kare mar neno ni e kinde mabende joma mine oro kwayo margi giyudo omenda mar Women Enterprise Fund, gitiyo kacha kod yor mbui maonge rito kuom thuolo mar ndalo 45 kako sebed kitimo kinde mokalo chien. Wacho ni oboke duto maponono sebed kitiyo godo e kwayo omenda makamago, sani koro ibiro gol oko kendo ibiro yude e yo mayot mana kiyude kokalo e yor simu. Bende jatend piny William Ruto singo ne joma mine ni kaluore ni atamalo 99 mar mine pachoka ema tiyo kod yien kachiel kod maka e yor tedo. Wacho ni nyaka sani koro biro golo usuru mano mar atamalo 8 mabende oket kanyo e gas e pachokae. Chenro makamano wacho ni biro chopo kare e thuolo mar dweche 6 mabiro, ka bende osingo mar duoko piny nengo mar gas e thuolo mar dweche 6 mabiro, ko wacho ni gas masani jazo kod shillings 2,800 ponono tok dweche 6 kata kochopo kanyo dwe mar 6 mano mahiga ni. Gas makamano inyalo jas e nengo mar shillings 500 kata 300. Kata kamano wan kaka jo Kenya waduto warito mar neno ka singo makamago biro chopo kare. Bende singo mar golo, wanyalo wacho ni gin jogo mabende jazo gas e yo ma oko puodhi, wacho ni gibiro tudore kod migawo mar arita e pachokae maneno ni jogo duto manigi kembe mag jazo gas nitiere kod license e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yoyo marwa mokwongo e chenro mar Migago gisani, tok yoyo marwa abiro duogo ami weche manyien mamoko, kik idhi mabor. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gadinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono.
Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Kama wadhi mbele kod weche manyien ka wadhi wechego mag thieth en ni riwruoge lakteche pachoka KMPDU oseyo kaka chenro mag thieth osebed ka itayo e counties ma pachoka. Giwacho ni atamalo 4 moketi ne weche thieth e budget hik omenda ma 2022-23 tin miwuoro. Kamano bende giyuago onge mag gige tich kod jotije moromo e osuptende ma pachoka ka gidwaro ni ochuog riwruok mandiko lakteche mano Health Service Commission. Magi gidhi timo ka gichoko sei maromo $7.3 kuom jopiny magikoni gibiro tiyogo e loko e katiba manyien gi mar chuogo riwruok mar Health Service Commission. Ne watemo ng'iyo ni enigni 10 nyaka notim yiero gi katiba manyien higa mar 2013 to sani en 2023 to waneno ka thieth dhi marach moloyo kata ka ndalo mane pok otimo gatuzini ni mar dakteche ok ndiki, nurses ok ndiki, hospital kidhi onge yedhe. Ber ka koro bedo gimiluongo ni Health Service Commission mabiro ensure ni dakteche ondiki, jothieth te ondiki. Daktache, nurses kod jochieth giduto oseungana kodwa. Wadwa tero signature $7.2 mondo bang' mano to walo katiba ni dwe mar 6 watero signatures go. Koro waungana jopiny duto mondo konywa collect signatures gi duto. Wa collect gi karatas digital bende wantie go mitumi sim gi mondo gikonywa mondo nwang' signatures gi mondo walok katiba mokwongo. Ka governor ok nyal nwang'o pesa, daktar nyalo nwang'o pesa. Koro wadwan government, national government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. E kaunti ma Kakamega en ni joma ne tulo mayiero mahiga mar 2007 daro e gwengegi ma Kakamega kod Vihiga dwaro piny owacho omigi pesa mane osingnegi. Ka giloso e boma ma Kakamega, giwacho ni piny owacho osejwang'ogi kata bed ni noseket tenge omenda mag chulogi kaluwore kod lal mane giyudo. Gimedo ni joma tulo nodaro e gwenge mamoko to osechul ka ginto owegi oko. Bende gidwaro ni omigi kar dak makare mopogore kod kama gisebede ka gijote. Baadaye tumefika kwa parliament, tumezungumza, tumeshaahidiwa ya kwamba haya maneno wanamaliza. Wanatengenezea sisi title deed. Lakini kitu ambacho kinashinda sisi ni kitu gani kinafanya tena inachelewa. Mimi nilikuwa nakaa nje Naivasha. Nilikuwa nafanya huko kazi. Lakini kazi yangu iliisha sababu ya hii ugimbizi. Itabidi turudi mahali ambapo tulitoka. Maana hao wanajiendeleza lakini sisi tumekuwa na shida kubwa. Maana huwezi jenga kitu, hatuna hospitali, hakuna hata barabara, hakuna shule, hakuna chochote. Jodak ma Kisumu oyudo thuolo mar chiwo luor margi mogik ne Ker Willis Otonde mane oketi e kar yweyo ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu. Jodongo kod jotelo mopogore opogore noyudo thuolo mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo kapok oter ringrene e dalane Nyahera. Millicent Adhiambo nigi mathoth.
Erokamano ahinya Nyakoromoga Jwang' achiel kachiel kawuok e alap ma Jomo Kenyatta Kisumu Sport Ground e nyim dhod Mikai kuma bende ringre mosenindo Ker Willis Opiyo Tondi oketie ne oganda mondo mi onyal chwoyo wang'gi kapok otere dalane Manyahera e kar chung' od bura ma Kisumu West kuma ibro ike chieng' ngeso ma odiochieng' ma ruo odiochieng' ma kiny. Giel thuolo ni Nyakoromoga Jwang' ne walos kod oganda ma bende ochopo kaendi mondo ginyiswa ni tang'o ma ginyalo wacho kuom jaduong' kapok otere e kare ma ibro kowe e wuodhe mogik e piny kaendi. Machiegni ahinya Nyakoromoga Jwang' kaduna los gi jogi mana ka bende inyalo neno ng'eya ka ineno ka bende kochwa luo dancers osechopo kaendi mar kowo jaduong' e yo makende gi luor ka isewe godo ka ng'ano mane bende oriwo joluo ka ing'iyo kaka gimiel kanyo gimiel manyiso luo kitwa gi timbewa. Iluonga ni Johannes Asuna Ogada awuod Komoa. Jaduong' osegayo jo Kisumo gi oganda mar jo Kenya duto mowinjore maber ma okelo kwe e oganda duto. Wasedhi jo Wakamba, wasedhi Kikuyu, wasedhi jo pinje mag jo Kalenjin kwa dwaro kwe mar oganda mondo bed achiel mar pinyni. Jaduong' ni osetayo oganda maluo mamuol mwachope chula kuma nyewa goeni to yiewa to nyoko nimo wan go e chula ka. Gima neno kawuono kwa golo Willis en gima lich, dhano chalo puoyo. Jo kanisa, jo Ramogi, oganda matindo koda madongo yuoro kar rombgi mondo ging'i ker margi maluo ka kitero dala. An gima dakwau jo Kanyanam ni pok warumo te to ago uru wang'wa kon gi kon kwang'iyo piny. Nyasaye biro miyo waruoth machalo Opiyo Tondi. Wadwa dhi riembo thono gi bundni gi kondoni gorengo goporo ni odhi olalonwa thon malich ahinya. Jaduong' wasebedo ka wawuothogo mang'eny kendo wasewuotho kuonde madongo. Opuoyowa kendo omiyowa puoch gi pak, omiyo wan gi lit. Homa Bay gi lit mang'eny ka wakelo kuyo marwa Kisumo Nyahera. Daudi ne kwarwa to kane sane oromo nonindo liende nitie, and therefore owadwa Willis owe a remarkable mark e ngima mar joma tindo joma dongo to leadership mar Kenya mondo ji obed gi kwe. Thank you. Erokamano ahinya. Mana kamano Nyakoromoga Jwang' thuolo ni mana kaka isewinjo oganda wuok oko kar romgi mar kowo ker mar luo kendo gi yorno ne giwacho kanyo ni ker mar luo Willis Otondi ne en ker mane riwo wi oganda kendo ka oganda ne ni kod midhiero moro amora kotenore kod weche siasa, weche mag kitwa gi timbewa to nonyalo kelo gi kanyakla mopuonjgi ma oganda kwe wigi. Ka kamano gi thuolo ni endi pod wanyonore kaendi mar luo weche gi eki nikech kowuok kaendi to ringre mosenindo ker Willis Otondi bro tere dalane Manyahera e kar chung' od bura ma Kisumu West kuma chieng' ngeso ibro kowe e wuodhe mogik e ode makam oling'ti kuma wan bende waboluwo ikono achiel kachiel mondo mi wakelnu waneni to okowe wuodhe mar kowe bende ochalo nade gi chenro ma bende bro timore kotenore kod ik mare. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tucho e mesawa mar keweche. Erokamano ahinya mano lipot ma bende ochwalnwa kanyo kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote magwa mag lit kachiel kod kuyo ne familia mar ker Willis Otondi. Nyasaye mar mondo mi oho chunygi gi sani kendo wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Weche mamoko ma bende waluonu machiegni kawuono en ni miyo moro ma en Chiliel mawuok e gwenge ma Asiriam manitiere e kar chung' od bura Mateso e kaunti ma Busia yuago ratiro mare bang' chiwo lope e kachiel ne kaunti ma Busia gisingo ni gidhi konyo chung'ne thieth mare kaluwore gi kansa mar thuno ma en godo. Beatrice Nawire, miyo manitiere gi higni 60 ma bende nitiere gi nyathi achiel, wacho ni sirikand kaunti ma Busia ne okawo lope e dwe mar 9 higa mar 2020 kendo gero e kar pitho gwena. Ne osingne ni biro chiwne omenda mar thieth ka nyaka sani singo makamano pok oneno. Sharon Ong'ao nigi mathoth. E gweng' ma Asiria mantiere kaunti ma Busia, warado gi Beatrice. Chal mare mar ngima medo bedo marach kendo leronwa lit ma intiere godo. Owacho ni chune mar mondo mi omuony yedhe makweyo rem kaluwore ni ok onyal yudo thieth mowinjore mar kansa. Odak e dhier gi chan. Kakoyo mare maduong' en ne Migago mochung' ne pur kod pith e kaunti ma Busia
mondo okonye yudo thieth mar kansa e osiptal maduong' mar Eldoret kaka ne osingne bang' chiwo puothe. Hadi mimi ndiye alileta watu kutoka huko Busia. Kulingana na mjukuu wangu anaitwa Tijoni. Sasa walikaa tu pamoja. Wakasema ati watu nimekuja. Watu watakusaidia kwa sababu hii udongo. Kama watagonjeka watu watakusaidia. Sasa walitangulia kupatia utanini pesa. Watu watangulia kujengea huyu mama nyumba. Pesa yenyewe sijaona nyumba hiyo ilijenga na pesa ngapi. Bado serikali yenye tulibaliana. Pesa yenye tulibaliana niende kwa hospitali. Sisi tulikuwa naomba vile walichukua udongo yake. Serikali ifanye nini imsaidie upande ya kutibiwa. Kwa sababu hawezi kuungua hivyo. Sisi hatuna mahali penye tunaweza kutoa pesa. Sasa mimi dada yake naongea hivyo. Sasa nilifika hapa ni wakasema ati natarajia kupeleka Eldoret. Eldoret tukiona. Eldoret wanamwambia ndugu yangu huyo. Hati Eldoret ukienda lazima unaenda kupangisha nyumba. Ukipangisha nyumba na transport ya kuenda, alafu tena chakula hapo na kutibiwa hapo. Alisema hapo usijali, kila kitu tutafanya tutajua mzee. Hali ya mzee pia tutamjua. Tutawacha hivyo. Na ugonjwa pia tutamsaidia. Mpaka hadi leo sijaona kama wanamsaidia mzee. Walijenga manyumba ya makuku. Ndio walisema. En wach mapod medo nyuoyo paro mopogore kowuok ir jogweng' kaachiel kod jokedne ratiro mag oganda ma bende osechalo kwayo ni duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo odonje wach makama. Giwacho ni puodhono manyaka sani osechak time dongruok mar pith moheo siling $45 en chenro mane ochwal kod migawo mar pur kod pith e kaunti ma Busia ka gitudore kod bengi maduong' mar piny ngima kaachiel kod chenro mar Climate Smart Agriculture Project. Chendo dutote mautim elobo miono. One of the key issues that I'm learning from this project is one, the acquisition of that land is not properly documented, which is raising a question that this is land that is supposed to undergo succession. Then two, the process of succession is not yet done to warrant the government to invest in that piece of land. The question I'm asking is, how does government invest in land that is still private owned? Namuju medoka wacho ni miono ne osingne ni biro kete e bwo okumba mar thieth mar NHIF ma bende ne ochul mana kuom thuolo mar dweche 6 kende. The purported donator of this land was assured that she will be given NHIF coverage, but the coverage only lasted 6 months, then the NHIF was not updated. Is this, why should government manipulate a vulnerable person? It is also appeal kwamba EACC wakuje chini waanze kuinvestigate kama kwanza shamba lilichukuliwa legitimately, zile agreements zilikuwa flaunted ama walitimiza yale ambao walikuwa, na pia watoe hizo agreement tuone kwamba walikuwa wameagree namna gani kwa ile wakala ambao walikuwa wanafanya hii mabadiliko ya shamba. Pia wakuje waweze kuinvestigate kwanza project, pia waanze kuona ni nini inafanya project inaenda chini sana, kwa sababu management kama ni management waone venye wanaweza rekebisha, kwa sababu hiyo ni county asset, hiyo ni county project, nafaa iwe na operate optimally. Dwaro mar yudo pach jata chenro maduong' e migawo mochung'ne pur kod pith e kaunti ma Busia, David Mukabani, ne ogore e Luanda bang' ka notamore loso e wi wach makama. Nyaka ne walando wach makama e yamo. Sharon Ongao, Ramogi TV. Sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transaction. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Oda. Vuka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#
Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811*414#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi, nimar en gima timorega. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi Jong kamari ruo kama ok mar pinyo wacho majiwo pith yien Forestry Society of Kenya kata FSK okwedo paro mar pinyo wacho mar pidho yiende bilion 15 kagiwacho ni chenro makamano ok nyalre. Riwruogno ka ne otel negi kod jakom Benjamin wa Mugundu ne olero ni pidho yiende bilion 15 pachoka ok nyalre kalure ni mano kwan mang'eny maonge lowo manyalo romo e pachoka. Jatatije e riwruogno Daisy Akinyi owacho ni chenro makamano dwaro ikruok makare nimar nitie koth yiende moko ma ok nyal dongo kuonde moko pachoka kaluore gi pogruok mar chal mar kor lwasi. FSK bende kendo wacho ni bang' pidho yiendego nyaka ritgi ka gidongo e yo makare. For instance, if we are to plant trees everywhere, let's say we get rid of buildings, no, we are just planting trees. Nyanza, Western, Nairobi alone is 13.9 million hectares. So if we were to plant trees there, disregarding the houses that are there already, the figure is not still realistic. People have been shy about what we call exotic trees, the cypresses and the pines. Even government was at once trapped into not regarding the efforts it's done for many, many years on exotic trees. Now, exotic trees, the cypresses, the pines, in plantations have done a great service to this country. And that negligence that has been portrayed in the past, we as professional foresters condemn it. We want plantation forestry to be accorded the same as indigenous forests. We recognize the importance of plantations, especially when it comes to issues of building. This country is struggling with housing needs. And if we could strengthen the plantation forestry, then we could provide the opportunity for us to supply our industries, which can provide good materials for the housing sector. Machiegni weche mag tuke.